Ramogi. Wawere kod motene kod weche mag somo ngima otene kod weche mag theke pacho kama put matayo twak e kind kweth makwedo sirikal kod sirikal oyiere mar biro dhi nyime gi twak ewi pek mar ngima kendo manyo yore mag reso midhiero no. Kagilose romo margi magibago elementaita i kaunti ma Nakuru, jogombe maga pudno Kimani Ichung'wa kod Kalonzo Musyoka wacho ni gibiro timo twak matut gi jolony jomanyien mar rango midhiero mar pek mar ngima. Apudno wacho ni mano en twak mar dwaro thuolo Wach mar pek mar ngima en twak ma osenyuolo ywaruok e kind Azimio la Umoja One Kenya Kenya Kwanza. Komiti no kata kamano ogolo ywak ni gionge kod omenda moromo mar tayo chenro maggi ma gidhi godo nyime buchegi. Beginning early next week, because this very difficult issue of the cost of living is not an issue that we can negotiate on and agree on in one sitting, and we have therefore resolved that beginning next week we shall be inviting a number of experts to help us to crack the numbers. We know that Kenyans across the political divide are feeling the heat of gharama ya maisha, and I want to assure Kenyans that we are dealing with it head on.